Erokamano kuom kit Ramogi TV kama ema kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wantiere gi wendo modhial Mheshimiwa Opiyo Wandayi ma en jatend migawo mar keyo teko sitima gi modhi. Erokamano anyoko kuom sechegi. Apa ni ma higa ni ma yango ni biro kadongi. Ma biro mara mokwongo higa mar 2026. Yes. Inyalo kwa kaone jo dala wa hayo maber mar higa manyien nikech mae ka koro gineni Ramogi kaendi. To ka koro wachako, wang'eyo ni ok in waziri mana mar Kisumu kende kata Nyanza kende, in mar Kenya ngima. To nitiere penjo ma ji osebedo ka penjo mang'eny ma kanyo be mwachako go. Ni e Nyanza wa ka e piny Kaluo ka usetudo sitima maromo nade? Ing'eyo ni mokwongo kapok aduoki penjo no Trevor nyakwar guoko cha pesa. Kinde ka kinde penjora to pesa ma ichayo nade? Pesa ma julu ruokni. Gecha onge kode. To kawuono ang'eyo tiend wachno. To kata kamano mokwongo agoyo erokamano ni jo TV mar Ramogi kuom miya thuolo mondo achop kaendi mondo awuo kod jodalawa joka Nyanam. To kichako kod penjo miyano, mokwongo en adiera makende ni an waziri kata minister kata jatend migawo mar Kenya mangima. To gima nyaka ng'ere malong'o en ni piny Luo bende en part of Kenya. Koro ka an jatend migawo mar Kenya, an jatend migawo mar piny Luo bende. Omiyo sama atimo tich mar piny owacho e Kenya mangima, to piny Luo ok nyal dong' chien kata matin. Nikech mano bende e dalawa. An gi mor ahinya. Samoro ji mang'eny ok nyal ng'eyo. To nikech ok nyal nyisgi. An gi mor ahinya ni bedo mara e migawo mar teko stima gi modhi osemiyowa thuolo makende mar keto omenda e weche mag keyo stima madhi piny Luo. Ma en gima ok ne timore kinde mokalo. Ting'eni gin weche ma ok wanyal wacho acha seche duto galamoro kaluwore kod gimomiyo. Pare ni Trevor nyaka nyo adonji e migawo mar keyo stima to kod mo. Piny Luo counties wa 4 ma kichako gi Migori, Homa Bay, Kisumu nyaka Siaya, waseketo pesa maromo bilion 7.8 7.8 billion shillings. Ma en pesa ma wachano kata wadhi mbele gi tudo stima madhi mako mier kata kuonde ma ji odakie maromo karibu 87,000. 87,543 households. Mier ma ji odakie mikwana kaka maka Ng'ame, maka Trevor, maka Wandayi, maka Ogina, maka Otieno, maka Onyango, 80,543. To kwa wondore ni dala ka dala e piny Luo sani nitie ji karibu 5, approximately ji 5 per household. Nikech joluo bet tinde ok nyuolre ahinya kaka chon. Aidho ni ka ng'ato kata gi jaode to nyithindo moko 3 ai mede watne moro modakgo gin ji 5 average. Kigoyo kwan mag households go kod average number of inhabitants mag every household, to ido ni pesa ni dhi tudo ji stima karibu ji 440,000. Mano karibu 500,000 people. Kochakre higa cha giko ma 2024 nyaka sani odhi tieke towards the end of June of this year. Wachako medo pesa machielo kendo. Nikech every financial year sirikal timo budget. Koro gima duong' ahinya
ok en figures gi kende. Gima duong' ahinya en ni gim pesa ma aina ma kamaendi ne pok onere e thurwa e weche mag stima kende. Ni 7.8 billion shillings dhi e counties ang'wen ma Kaluo mondo ke stima. Ok en gima ne nyatimore kinde ka kane pok wadonjo e sirikal mar broad base. Omiyo an ago erokamano ahinya ni jatendwa mosewewa jaduong' Raila Amolo Odinga kuom ne bedo gi paro ainani mar mondo wariwre kod jatend piny William Ruto mondo wabed e sirikal achiel. To gimomiyo samoro ji mang'eny pod ok nyal neno effect mar pesani. Mokwongo jodalawa ma Kaluo osebedo e mudho higni mang'eny ahinya. Gisebedo chien ahinya e weche mag stima. Miera di mosekoso stima. Ma stima osekawi kaka gimoro mana mar jomonyalo, joma jomoko. Emomiyo atwamwa kaoni samoro ok nyal nere mapiyo piyo impact mare. To en gima ka wasustain Nyasaye otelonwa mwachopo nyaka higa mabiro sayiero, to sura mar piny Luo e weche mag stima dhi lokore completely. Mane gima nawachi gi sani, kendo bende konego wach mang'eny ahinya e wi yamo. Ing'eyo. Nikech wadak kod jolibamba. Kigo kwano, mieche